Jokanyo mathoth bedo kod ngaji kaluwore kod lal mar chiemo mabedo ka ok okan maber. Jolony bende wacho ni nitie tuoche mathoth ma itudo koda kaka chiemo ikano kata kaka itedo chiemogo, tuoche ma inyalo geng'. E juma ni piny ne rango yore makare mag kano chiemo kendo rito ler to kod tie mar chiemo. Edwino koth leronwa pach jolony to kod johala ewi wachno. Puro en achiel kuom okenge mag nyayo chiemo. Kata kamano, nonro ma igolo kod riwruok mar piny mangima matayo weche mag pur kod chiemo FAO wacho ni atamalo 50 mag chiemo kethore kata lal kapok ochopo e chiro e Afrika, kama oganda mathoth ni kod ngaji. Jolony bende wacho ni jopur man kod pek e kano cham ni kod lal ma ka ogeng' to nok mar chiemo ok nyal bedo kata matin. Kinyo bando mang'eny, sto midhi kane bando cha nyaka bed sto man gi hewa makalo maber mondo bando cha remain ka otuo obet kama ok ng'ich nikech ka nitie kama ng'ich moro e bando kata ken kitungu to chako kethore. Kokethore tiboyudo ni nitie gik moko ma sumu ma inyalo tiye bando cha. Iluongo gik moko kama mycotoxins, fungus moko matiyo. Koti to mano ketho chiemo cha haraka. So mano gima onego wang'i. Ok en mana kethruok mar cham mawuok e puothe kende. Moko kuom chiemo kaka ring'o ma ikano e udi kapok otedi bende wachore ni nyalo kethore kaluwore kod yore ma okan-gie kendo miyo jogo machamogi tuoche ma inyalo geng'. Kaka ikano chiemo e frij kod gigo matimore e kinde ma chiemo okan kuondego bende wachore ni en achiel kuom yore ma chiemo kethorego kendo nyayo landruok mag tuoche ma inyalo geng'go. Oseluoko lwete, en gi apron maber kata lab coat maber mondo tuoche ok nyal ae lewni moago kata tuoche ok bi ae lwete. Seche modonjo e fridge kata kodhi golo gimoro e fridge, oseng'eyo gimodhi golo ni en kiasi mane, nikech kigolo mang'eny kati duoko mosebet oko for a while no, kiduoko iye kacha seche moko dhi kosebedo contaminated. Ne jogo manyiewo chiemo mang'eny kaka johala mag magewni, kwan mag kaka ginyiewo chiemo, kuonde ma ginyiewe chiemo kod kaka gitedo bende en achiel kuom gigo manyalo miyo gilal kata yuto, mana kaka Liliana Kinyi ma uso chiemo Karen e dala ma Nairobi lero. Piga moja lounge ka wantiere gi jotije auchiel. Kuom jotije gi wan gi jatich achiel mang'iyo kar ler mar chiemo. Oluoko, ong'iyo ni chiemo kan maber, gimoro amora ong'iyo ni kare. Wang'iyo chiemo kaluwore gi kaka joma biro chiemo. Ok wang'iyo chiemo mang'eny. Ang'iyo chiemo mar juma achiel. Mang'e ni ka wuok tich, joma kama dhi biro saa 6 to chiemo kendo wang' otieno ji ang' nocham chiemo marom kamae. Kendo tich ariyo kamano. Kwa label gi to waketo gi ni kawuono wang'e ni wuok tich dhi chamo chiemo marom kama. Tich ariyo kama. Ka chopo tich abich to chiemo rumo. Kendo wachako watimo wadhi wanyiepo. Owacho ni ohala makama. Kethruok mar chiemo nyalo riembo jonyiepo kendo medo lal maduong' ponono ni ok okan kata ok otedgi maber. Lal nyaka bede maduong' nikech chiemo ok diang' awuondu, chiemo nigi 100% profit. To kilal ilal kabisa. Onego ing'e chiemo moromo minyalo yudogo pesa ni bing'iepo gocha maduogi. En ohala malal ka chiemo kethore. Kendo ok ber kiwito chiemo. Kendo ok ber ka customer ywak ni no chiemo to iyo kae mateno ok obi chako duog kendo. Kik ing'iew chiemo ma alanda mang'eny ma kikano gweno e freezer to chieng' mogole to gweno oloko rangi, gweno majan. E juma ni piny mangima ne yango odiechieng' ma idhialogo yore mar rito chiemo e yo makare mondo oganda obed kod ngima maber kaluwore kod tuoche mamedore ma ikelo kod keno marach mag chiemo. Kenya lalo atamalo 20 mag chiemo kaluwore gi yo ma ok owinjore ma ikanogie. Jolony bende wacho ni kokan chiemo maber to dhano nyalo geng'o tuoche ma igamo kaluwore gi kaka chiemo ma ok okan e yo makare. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi, an bende koro anyalo mana penji to chiembi kata michamo sani kata midwa chamo sani no ni kane yo machalo nade. Ma en penjo ma samoro winjo bed ni duoko nikech oseyangore ni ka ok ikano chiemo malong'o kata kok oluoke maler, rit mar chiemo nyalo miyo igeng' tuoche mathoth ahinya manyalo hinyi.